E weche mag tuke piem mag riembo ndigni mag laro osimbo mar Afrika nochakore ayanga kawuono e boma ma Eldoret. Piem mokwongo nochakore saa 3 okinyi kamano e rang'iny mar rowere maraga. Bang'e no piem mar jok madonjo nodhi nyime ka jaloch moyangi en kidieny mopogore. Charles Kagimu mawuok Uganda ema notieko thuolo mokwongo kod ka jok ma ochuo bang' loyo jopiem moko 68. Piem mar jok ma mine Lucy Young mawuok South Africa ema nobedo jaloch. Giduto ne ginyiso mor margi bang' yudo loch e piem mag Afrika go. Tukego dhi nyime nyaka tarik 13 dweni. In position 9 and the intermediates 2-kilometer intermediate 2 load Victor Kujo Akbali from Ghana and Abdunur Lubega from Uganda. Chikwaka Andrew in third on that list. He needs to work harder to get closer to the top. I think I had extra wings because actually today is Uganda's Independence Day. So we are celebrating, I think, the 62nd independence exactly today. So that really powered me up. And I've lived in Iten or Eldoret or rather Kaptagat. Absolutely love the time trial discipline. Being a triathlete that you would do for Ironman and half Ironmans. So me and my time trial bike are good friends. And today just from the get-go was awesome. Just felt strong, felt